Midhiero mag jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua medore ka kweth mag jotelogo mag masawa mag Kenya medo mana kwede. Tinende MCAs ma kwan gi romo 300 mawuok e gwenge mag masawa olando ni gin gisiro lwedo Profesa Kithure Kindiki kaka jatendgi. Moko kuom MCAs to pod omako chung' motegno ni gisiro Gachagua lwedo. Mano bende e okang' ma okaw gi kweth mar jodongo mag Njuri Ncheke mag dhood oganda ma jo-Meru. Jodongogo olando sir margi ni gimiyo Kithure Kindiki kaka ogaye mar gwenge mag Mount Kenya. Na tumefika sisi wote tulikuwa tumejaa hapa, lakini ile ajenda tuliitiwa jana si ajenda ambayo tumeikuta leo kwa meza, kwa sababu huyu spika kwanza wa Embu na ni rafiki yangu ametuzungusha hivi akatuzungusha, lakini end result anataka tuelekee pale tu mahali ya kuendorse Kithure Kindiki. Sisi kama watu wa Kirinyaga hiyo tumekataa. Hakuna mtu tutaendorse sasa hivi. It is being indicated that for MCA's welfare to be taken care of, it must go through Professor Kindiki Kithure, which is not, which is unjustified. At the national level, we are going to use Professor Kindiki Kithure as our point man for any political and national development matters. You cannot stop Kithure Kindiki. You can't stop him. Why? Because he is putting all the efforts. He is doing his best for this country. Siku ya leo Njuri Ncheke in their numbers wamemuendorse kama kingpin wetu, kama spokesman wetu. Ndiye atakuwa nyota yetu, ndiye atakuwa linki ya region hii yote, linki ya region ya Mount Kenya East na Mount Kenya West na Kenya mzima, mahali anatembea kufanya kazi, atuwakilishe vizuri.